Irio nade jahera mar penj laktar kawawacho ni ngima en mwandu. Mate chenro ni en Andruth Otieno kenda mor mokalo ni chenro ni kawuono biro ni achiel kachiel kowuok e studio wa ma Kisumu. Yena mondo mi arwake wendo wa kendo daktari wa. Obonyiso wane nyinge nga en wuod kanye olony e weche mage kae to bende oyudore siptande mage boma mag kata gwenge mag Nyanza ka mondo mi wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari bang' ndalo mathoth mokalo. Erokamano Ruth, ago erokamano kuom rwaka e chenro mar penj laktar. An gi nyinga an Dr. Mamondai, an wuod Sakwa Bondo, dhot ma Kapiyo. To gi kinde ni an daktari molony kod kabero kata miluongo ni General Surgeon. To atiyo e osiptal mar county ma Siaya kata Siaya County Teaching and Referral Hospital. Mitayo gi Governor James Aggrey Ogrengo. Kendo gi korka thieth e Kisumu ka e boma ma Kisumu thiedhe osiptal miluongo ni Ahava Hospital mantie kona Maji Manyata, osiptal ma wakonyo go jopiny. Ago erokamano. Wamor mokalo mar bedo kod odiochieng' ma kawuono kata doko ni sebudho ndalo mang'eny mokalo kapok wabedo kod chenro mar penj laktar. Kawuono diher mondo mi puonj oganda wa weche mag daktari. Erokamano. Kawuono wadwa wuoye wach waluongo gi dho wagunda ni hiatal hernia. Kata wanyalo wacho ni en putudruok kata pusruok mar ich e kor gi korka iye. Ndalo moko nwabiro mwawuoyo gi wach hernia ma en pusruok mar joklochin kata nyombich kowuok oko kawuok e dend dhano, lakini wang'ni wadwa wacho mas kuma koro ich pusre e kor kata gimiluongo ni hiatal hernia. Ich pusore e kor. Hata mondo miago picha no e pacha to podo kodonyo na maber nikech adoni nyikwara mugia jong bende uyude yo makare mokalo. Wantiere kod kaka system mar ich chalo, wantiere kod kaka dend dhano chalo. Moro kapok wadonje picha ni dwaher mondo beda kod picha ma wuok e duol ich nyaka e nyimbi ich kacha. Kae to bang'ni biro pimo ni hiatal hernia ni en ka ich opusore e kor ka ang'o motimore. Kata kamano nyakwara mugia jong seche ma daktari pimo no wachi ni adwani mondo mi bede mosichike iti ni to en gima timore to bende sewinje koso podi seche ma daktari timo mano. Chandruogni ng'eny marom nade e gwenge wa makalo to kata kwang'io Kenya duto te? Chandruogni wan go kuom dhano mathoth to ng'enyne gin joma okia ni gin gi chandruogni. En chandruok mantie kuom jogo mwaneno joma kata nigi tuo mar leny kata miluongo ni ulcers kata joma nigi tuo miluongo ni gastroesophageal reflux disease kata ni leny moro mawuok ka ng'ato winjo kore karame. Koro inyalo yudo ni mano en gima koro hiatal hernia ema kelo, to koko thiedhe kata joma siko medo ni thiedhe gi yedhe moko mag ulcers kata medo muonyo ne yedhe mag rem kata painkillers to yudo chandruok. Koro en gima thothne kwa timo test ma wabro wacho bang'e to wayudo ni jowa nigi kindego mag hiatal hernia. Mantiere kako biro makapo nono ni okong'e malong'o to nyalo kelo chandruok mar hiatal hernia mabende wawuoye. Ka daktari osengeko mana matin nono ni en chandruok ma ich pusore e kor. Tiende ni ich wuok kama onego bed ni obede to dhi kama ok onego bed ni obete. Okang'eyo ka wayudo picha no kata kamano daktari daher mondo mi med pimonwa ni ang'o manyalo miyo chandruok ma kama e bede kata ang'o manyalo timore mondo mi ich opusre kowuok kodonjo e kor. Koro kwa chako kapok wadhi kano onego anyis jo neno kata jo winjowa ni kaka hiatal hernia bedo e gimiluongo ni normal anatomy kata kaka kind dhano kaka chal e dag dhano kata gimiluongo ni alimentary canal kuma chiemo donjego. Chiemo chako gi sama ichame e dhogi. E dhogi in gi lekegi, in gi lewi, in gi dangi, kuma luongo ni dangi, kuma koro ng'ato wacho ni bak kuone dangi. Alafu bang' mano koro wan gi gimiluongo ni food pipe kata esophagus, kuma koro chiemo ridre ko kata iluongo ni dhokluchin. Koso ridre to dhokluchin koso chopo to chopo ang'o? Chopo e nyimbich. Koso chopo e nyimbich, ochopo e ich. Kowuok e ich to odhi e nyimbich matindo, kore kodhi e nyimbich madongo, kore kowuok gi obedo oko. Koro chandruok mar hiatal hernia ni ng'enyne otimore e kind dhokluchin kata esophagus gi ich. Niwach nitie gimiluongo ni lower esophageal sphincter. Lower esophageal sphincter ni mano gi dho wagunda, lakini en valve, ochal kumoro madire, ochalo tap, maka chiemo
chiemo kosedonjo e ich ok onego bed ni dok kendo duogo malo e dhok lichin. To ka en gi hiatal hernia ibro yudo ni sphincter no obedo loose niwach nitie kumokalo king'iyo dhok lichin kata gimiluongo ni anatomy tido dhok lichin kalo ei kor. Koro ka nafas ema waluongo ni hiatus mano e gi kisungu mar thieth kata mar medicine iyudo ni kuma nafas okale iluongo ni hiatus. Koro ka hiatus no kuma dhok lichin kale to tudre gi ich nigi chandruok kata waluongo ni en gi loosening iyudo ka koro ich timang'o ich koro dugo biro malo to samoro nyalo biro malo moting' nyaka nyimbije matindo gi nyimbije madongo mabed nyaka e kor. Koro mane kaka wanyalo timo kata grading mar hiatal hernia. Koro en gima ng'eny ji thiedho kata leny kata githiedho ulcers kata giwacho ni gifuolo ahinya sama gichiemo kata gotieno gin gi rem e korgi to githiedho pneumonia to samoro en thieth mar hiatal hernia ma onego bed ni idhi ting'eyo. Hiatal hernia nyakwara Mugia Jwang iwinjo kaka Dr. Mamolere maber mokalo kata kama naero gani watiyo gi picha kata video mondo mi iwinje gima daktari pimoni e yo maber. Nitiere ochalo tapa ochalo freji mapogo ich kachiel kod hotogoro mar chiemo kaito bende piny kocha kapoko chope nyimbich bende nitiere hotogoro freji machielo maka pono ni achiel kuom gi ombekni magik moko mokonego bedi duogo malo ang'no duogo malo nikech achiel kuom gi ombekni. Wantiere kod picha moro maber ka daktari kang'eyo kama e picha mani dwaro mondo milernwa godo wachni maber. Kamano Ruth, ma e picha mana dwaro. Kinyalo ng'iyo picha mantie machiegni kodi to neno otokro mar chiemo miluongo ni esophagus ko ong'ish kano alafu ka odonjo e ich to nitie kumiluongo ni lower esophageal sphincter kata kuma nwacho ni tap kata valve mamiyo ka chiemo osodonjo e ich to ok oduog malo. Mano e tap moro be mantie piny koni miluongo ni pylorus buta kane ma ka osodonjo kosodonjo e nyombich matin to koro ok otimo ang'o ok oduog malo. Koro kwang'iyo nitie gimiluongo ni diaphragm mabe inyalo neno koni mano en ochal pogruok mar kor gi ich. Koro gik mantie e ich ok dhi e kor to gik mantie e kor be ok timang'o ok dhi e ich. Gima kuma okale kata kuma otokro no kale iluongo ni hiatus kanyo iluongo ni hiatus. Koro ka kanyo mbekni moko bedo ma koro ok onyal ok obedo mayom tiyudo ka koro stomach kata ich koro yudo thuolo mondo donje kor. Ka en kor mae en kuma ich nitie. Koro yudo ni hiatal hernia yudo ka koro ich donjango e kor mane mwaluongo ni hiatal hernia. Daktari mori pimnoa gigo manyalo miyo wabedo kod mbekni agni waluonga ni freji mondo miyo mi oganda mondo miyo mi oganda wayot ka watiyo kod hiatus moro nyalo lal ne nyikwara Mugia Jwang. Koro wantiere kod freji ariyo mamako chiemo kik wuog e ich kadok malo e hotogoro mar chiemo kod mamako chiemo kik wuog e nyimbich matindo kachak duogo e ich. Onego beni kosekalo to kala kamano moko onego beni oduogo chien. Ang'o manyalo timore momiyo hotogoro kata freji gi kethore kata gibedo mombekni? Erokamano. Mokwongo gin jogo man gi tuoche mag fuolo kuom ndalo mang'eny. Magi jogo ma samoro osebedo ka tiyo gi ndawa koro yudo ka koro ka gifuolo to pressure mantie koro bedo mang'eny ahinya. No sama ng'ato fuolo to pressure medore koro kanyo mbekni matin. Jok moko mosebedo ka tuore tuoche mag pneumonia kuom ndalo mang'eny kata gima waluongo ni chronic obstructive pulmonary disease COPD mago jogo be manyalo bedo gi hiatal hernia. Namba mar ariyo jogo matiyo tije moko mag ting'o gik moko mapek gisiko giting'o tije gibedo tich mar mjengo obed tich moro ma koro chuno nyaka iti gi muscles ichukori ahinya mano be nyalo bedo gi chandruok mar hiatal hernia. Mar adek gin jogo ma dendgi ng'eny kata mwaluongo ni jogo ma nigi obese joma dendgi nigi mo mang'eny. Sama en gi mo mang'eny iyudo ka muscles kata diaphragm ombekni niwach kar mondo bed kaka muscle motegno koro bedo ni en gi bor. Ka gimoro ni gi bor tineno ni oyom. Koro mage kinde mwanyalo wayudo ni jogo man gi tuoche machal kamano
bedo gi hayatolana. Alafu nitie jok moko man gi kendo leny kuom ndalo mang'eny kata gima luongo ni retching. Yudo ni ka ng'ato chiemo ochiko jier to koro jier no niwach koro pressure koro wuok e iye kabiro e kor, koro mano miyo fridge ma wacho no koro mbekni. Mago kinde momiyo ng'ato nyalo bedo gi hayatol hernia. Ilere maber mokalo ahonda modhi malach, samoro en jier modhi malach, ting'o gik mapek tiende ni chukori, seche michukori cha imiyo leche mag freji ni mbekni, seche mifulo cha bende keto pressure koro gimedo mbekni, kati wacho no kacha tuoche bende mopogore opogore. Koro pimno daktari seche ma freji ni osekethore ma koro ich dwani mondo mi odoge koro malo, ang'o matimore nikech mok en gima onego bed ni timore? Ero kamano Ruth. Mokwongo gima timore, ng'ato bedo gi leny kuom ndalo mathoth ahinya. Mar ariyo yudo ni magi jok moko kata ka gichiemo to sama gichiemo giwinjo rem. Niwach sama chiemo donjo friji mane nitie cha, koro yudo ka otimang'o odiyo kar mondo odi esophagus, koro odiyo ich. To ing'e ni ich duong' moingo, king'iyo kata picha no yudo ni ich duong' moingo the esophagus. Koro odiyo kuma duong' mar ich to winjo rem. Mar adek, magi joma samoro ka gidhi nindo, tido ka giso chiemo, kata ko chiemo to bang' seche achiel kata seche ariyo, ok onyal nindo. Osiko otudere, dende pudre opodre otanda. Mar adek yudo ni okelo ni jier mang'eny. Ng'ato siko jier saka sa to kia gimomiyo jier. Moro be onyalo kelo en rem e kor. Niwach koro ka ich odonjo e kor to yudo ni okawo nafas ma koro kata obo onego bede. Koro odire go bo to koro mano kelang'o? Mano kelo rem e kor ng'ato. Magi gik mang'eny mokalo matimore kaponi wabedo kod hiatal hernia ma bende en pusruok mar ich ka chopo e kor. Daktari pimonwa kacha gigo manyalo miyo matimore ma bende gin gik mang'eny mokalo, to ka wang'iye kata ka wakete e okang' matin mogik wayudo ni giduto te gibiro kotende kod pressure mang'eny ma isiki keto e freji no ma ang' ambiyo koro mbekni kata okoti e yo makare. Ka wawuoyo wach mar hiatal hernia, wantiere kod kidenye mopogore opogore mag hiatal hernia gi kosere na achiel blanket kamano ni hiatal hernia en hiatal hernia? Ero kamano. Wan gi kata giluongo ni types kata kidechi mopogore opogore madhi abich. To nitie picha mantie nitie achiel miluongo ni mokwongo iluongo ni sliding hernia. Sliding hernia en kuom 95 kuom 100 kata 95% mar hernia wa again sliding hernia. Miyo mano wacho ni ich owuok matin mopusore modonje kor. Mana kumoro matin, lakini tap mano wacho cha, tap cha pod otimang'o? Tap cha pod siko tiyo maber. Mar ariyo iyudo ni in gi gimiluongo ni paraesophageal hernia. Paraesophageal hernia, parano en mana gima gi bathe. Koro iyudo ka the esophagus nika kata tokro nika to ich be nika koro gite gidonje kor tiyudo ka koro tap cha bedo ma weak. Mar adek iyudo ni koro en gimiluongo ni mixed iyudo ka koro ich koro wuok te kar mondo obed ni en mana ich kende, en ich wuok te ma ting' nyaka nyimbich gi kata nyimbich matindo kata nyimbich mandongo koro giyudre kor te. Koro inyalo yudo ni types ka types go koro nitie kaka test wang'iyo ni mae en type mane, mae en type mane. But ng'eny ji ma wayudo gi tuo mar hiatal hernia nigi gimiluongo ni type 1. Ma type 1 no en gima luongo ni sliding hernia. Sliding hernia en mana kuma ich kalo donje kor matin to timang'o to duogo. Lakini pod tap cha ombekni lakini pod otiyo. Kochopo na grade 4 tiyudo ka koro tap cha koro ti kabisa. Koro en gimiluongo ni loose. Koro en gima koro nyaka koro ochom kodi kata ethieth kata pala mondo duoke mondo koro okonyi. Wamake kanyo mana matin daktari wayudi yoyo ka waduogo to wadhi nyime kidienje types mag hiatal hernia kama ich pusore donje kor. Mago ni sewinjo kanye giwinjore mane chenro mar penj laktar ka tibro ng'e nade wabong'e mago kod moko mathoth omiyo kikidhi mabor kata matin kikisudi. Hera, andhoga, adira. Na ye kodi. No kang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny.
Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kama dabedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Ngima ok yot. Yawagi wachoga ni piny nyalo goyi boxing. Jot manigi geno mar dak e ngima maber. Japesa en ng'ami pako kata okoso. Orateng tigas mani wang'e lando. Chakre koso rent 30,000 kura yudo kanye sane. nyaka kweo jirani sukari. Nyako chia ijoga ka. Ijoga ka yana ni pokanyisika. Thank you. Chenro mora mora mipango lokre to bedo chandruok maduong'. Chief dhi nadi kono. Chief dhi kako dwaro to bende pod obiro mana dhi kako dwaro no. Wuogi osiepe mariek to gi jirende makelo kisran. Ine jalwet nyako chia. And those crazy ideas must just come from. Nyiero to ok kosi en Nyarkochia. Tich Abich, saa 1:45 otieno. Ng'ama teri e jela en jajuo. Kare mana jakuo. Kibi kwala diriyo bwana. That is a very, very serious case. Kani jakuo. Ikudu yuwa kama nango jakani. Nigori odhi omango. Wewe ninatoka wapi? Anje umambi. Kwani ngatungisini anaweka dhumdala. Magia ngono. Imebidi nimejificha nikatoka. A friend in need is a friend indeed. Nimedecide nita record baadaye. Kikilo kupacha. Kionge kiki malongo minyanyisa. Nyonoko. But I hope ninge the consequences of gik minyisa. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa no mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma on koro maru ng'eng no. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabalakwa Rajabu owarga chieng. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV wang'iyo Haitwal Hania wantiere kod Dr. Mamo e studio ka kendo nopimonwa kidienje kata types mopogore opogore mag hernia. Wantiere kacha kod mixed kanyalo pare maber kato ne wantiere kod ochako gi sliding alafu wan gi paraesophageal one type 1 type 2 then wan gi mixed kaito wan gi mixed yeno mondo watang ni picha moro kama bende daktari dhi tiyo godo mondo mi olerni maber ponono ni nokiwinje yo makare mondo mi iwinje maber koka wadhi nyime. Daktari donge magi gin magi gin aya kochako gi makare kaka onego bedni koro da kaka otokro donjo chido ka koro freji kata gimoro marachar mantie kinyalo neno gimoro machar moluorore kanye makoro tap mano wacho cha onego bedni tie koro ko en sliding hernia tiyudo ka tie kamoro mar ich mopusore modhi malo kiyudo na koro tap no nigi malo lakini ineno ka thoth ich ni piny pod nie e bundie to kidhi type 2 kata miluongo ni paraesophageal tiyudo ka ich gi otokro koro gin side by side yani gin bathe gin kila ng'ato kata giwacho ni gin side by side to kidhi e mixed to yudo ka koro ich koro nigi nafas koro entie ene ikor ene ikor chutho koro mae koro e gimiluongo ni types of hiatal hernia koro mar ang'wen mantie to en ma complex ma koro yudo ka kata nyimbich ma iye madongo kata matindo be koro luwo kuma ich nitie to gidonjango e kor maloko tapa ni be mondo mi picha ni okonywa maber ni kwara moge jwang'o med winjo gini matut wanyalo tiyo kod
diaphragm mani pimonwa cha kanyo eming'iyo godo kaka ich malong'o onego bedi. Koro king'iyo kanyo ich malong'o onego bedi nitiere gi e bwo diaphragm kanyo. Kaeto kaponi isebedo ko type 1 sliding ineno ka koro ich oidho malo okalo wi diaphragm kanyo. Kwang'iyo kacha type 2 rolling tiyudo ka koro oseidho mokalo koro gimakore gine line achiel kod otogoro mar chiemo. Kaeto mixture koro ting'ore ating'a mathothne ni malo. Ne koro ni onge kata malo en koro e kor. Okaw nafas ma koro bonego bedi, nafas ma dundo be onego bedi. Koro mane chandruok ma koro kelo ma koro chopo kuma chal kamano to koro bro dwaro ni koro ne daktari mondo koro ong'adni rieko mar yeng'o mondo kony mondo duoke piny mondo kuma onego bedi ni entie. Kaeto machielo ma koro ting'o nyaka nyimbich madongo gi matindo mochako dhi godo e kor kanyo makar nyimbicho bede ich to koro gine kor maloku apani mano koro osedhi ahinya. Daktari pimnwa ni obiro gabira dichiel mi nyalo poko wuok from kata kamano nego bede mano molcha to chope type 3 kata type 4 koso timorega mos kaka saa medo sudo. Otimre mos kaka saa medo sudo te kendo timre ka gik moko mano nego bed ni thiedho ko thiedhi. Ka koro samoro wach ni ichako gi sliding hernia man thoth ji bedogo niwach ji nigi leny ji samoro yudo ka chandruok mar goyo gwe kata chandruok mar bedo gi rem e ich nitie. Ka ok othiedh gi tuochego moko mi yath to ok timo gimiluongo ni lifestyle modification kaka ng'at moro ma dende ng'eny kata ng'ama obese ok oduoko kilo ne piny ibiro yudo ni karo osiko medore. Samoro medore ma koro omiyo koro ich koro nitie mana e kor ma koro kochopo type 3 kata mixed koro en gima koro nyaka koro kony gi surgery niwach koro en rem mas isiko bedo gi rem ok inyal nindo kichiemo isiko ipudori gotieno kinindo to sama ichiemo cha bende timang'o iwinjo rem to ifuolo niwach ing'eni koro acid kata gas koro ok donje e ich koro chiemo ok donje e ich chiemo siko dok ang'o tokro mar kata esophagus nyaka e dhogi iyudo ni jogi bende koro chako bedo gi chiemo ka gichamo to giwinjo ka chiemo moko kata tik mtie moro mawuok nyaka e dhogi gimiluongo ni halitosis. Koro mage kuonde moko sochopo to koro nyaka idhi ne daktari. Mama akelo wa ranyisi mopogore ma kiwinjo to nyalo chechi nyaka bede ni nitiere kod chandruok nyaka bede ni pipe nitiere nyaka bede ni friji cha osembekni ka isiki bedo kod leny sate to samoro winji bedo kod leny ni tilinga okithiedhe kae to samoro bende winjo ka koro chiemo ok dhi chiemo dwani mondo mi oduogi so muya marach ma bende wuok e ich nikech koro ich nigi malo koni koro yot mondo mi muya cha oduogi rem ma koro nitiere kori ich okaw thuolo mar thuolo mar gik mane kori ka akoro ich okaw koro gidiyo gigi ang'no mire mang'eny e kori. Daktari seche ma ng'ato biro iri ka entiere kod ranyisi gi thothne utimo diagnosis nang'o mondo mi fweny ni ma ato en hiatal hernia to bende osechopo e stage ni kata entiere kama. Kamano Ruth. Ka ng'ato biro neno thothgi gibiro ka gin gi tuo mar leny thothgi biro ka gin gi rem e korgi to gin gi paro ni gin gi kata tuo mar ulcers. Koro mokwongo gimwatimo wakawo gimiluongo ni history ni wakawo nonro kuom gini ang'o mosebedo ka timi en ang'o ma wanyalo neno ni dhi mbele kodi. Achiel kuom gi wapenjo ni to sami chiemo be winjo rem sami chiemo to sami chiemo gotieno be inyalo ikawo ndalo marom nadi mondo itimang'o mondo inindi kiso chiemo ipudori marom nadi kinindo mago te bro miyowa nonro mar ng'iyo ni be inyalo bedo gi tuo mar gimiwaluongo ni gastroesophageal reflux disease ma bende okikre gi hiatal hernia. Bang' mano to nitie test mawatimo mokwongo ma ka ng'ato biro e osiptendewa en ga gimi waluongo ni barium swallow. Barium swallow no chal x-ray en picha moro ma nitie gimoro wamiyi to itimang'o imadho kiso madho to wago picha e otokro kwa malo esophagus kodhi nyaka ich nyaka nyimbich matindo mokwongo kata duodenum. Gimano koro wanyalo neno maler kaka inyalo neno ka tiyudo ka koro kuma diaphragm tie ineno kumoro maratengi kori kono tiyudo ka ich oidho timang'o oidho malo matin gimiluongo ni EGJ cha mano esophageal gastro junction kuma otokro gi ich rome koro inyalo neno ni en gi malo onge piny ma
Paraesophageal type 2 ni tineno e barium ni tineno ni koro kuma diaphragm tie to koro ente inengo ene kor maler gima no wacho ni mar paraesophageal niwach koni nitie otokro ni koni to koni nitie ich mixed mano wacho cha tiyudo ida ni diaphragm ni kanyo to koro jogi tentie ango e kor malo ka nitie kor malo ka koro mae test mokwongo mwatimo kata gima waluongo ni barium swallow to barium swallow ni okmiwa thothne okmiwa kaka ich chal kata duoko chal kaka duoko chal koro gimoro mar ariyo watimo test miluongo ni endoscopy kata gimiluongo ni OGD en esophageal gastroesophageal duodenoscopy en kamera moro mwakao twasogo e dhogi twang'iye video to wakao tube moro to watero nyaka ei kwasotero ei to wanyalo neno gi mantie ei niwach wanene wanene kamera koro kwatimo kamano to koro wanyalo timo grading from 1 to 4 to grading ne nitie gik mang'eny mwang'iyo gima ng'eny mwadwa ng'iyo ni to bende kwang'iyo kuma nyombich nitie nafas mar wanacho ni tapcha mantie e ich tapcha ombek ni marom nade ombek ni matin ombek ni moromo kata ombek ni ahinya mane mamiyo wa grading kaka waneno kineno mokwongo ni ma en normal yudo ka omako maber kineno nyalo neno kuma en malo yudo ka omako maber to tube marateng' ucha okotimango okombekni king'iyo grade 4 tire ida ka ma owe thuolo maduong' koro ma ng'isi kuma nyombich nitie kata ok nyombich but kuma ich nitie ich ineno ni nitie e koro ma waluongo ni OGD ema watimo en test makawo gimoro dakika 15 to wayudo duoko sano ni wach video en gima iluongo ni live video wakawo go pichni to watang'o ni mae gima timore to wanyalo neno kendo gima wanyalo neno ka nitie gastritis kata ka nitie kuonde moko ma lenyo chamo ei ka nitie kuonde moko ma lenyo chamo e nyombich matin ka nitie kuonde moko ma lenyo chamo otokroni ma waluongo ni esophagus gi test mwatimo ni mar adek mwanyalo timo en test mwaluongo ni esophageal manometry mano mana kisungu maduong' but en EGJ mano wacho cha watimo mana measurement mondo wang'e ni odire marom nade to kwa yudo ni ok odire makare nitie level ma ok odire makare to wang'isi ni koro mae en type kama koro idwaro surgery koro mage kinde adek mwatimo go nonro kata diagnosis mar hiatal hernia to nikech aneno ka watude kod leny mang'eny mokalo watude kod tuoche mopogore opogore kaka honda kata gik modhi aming'a ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni ma atukene na leny mapile to ma to nyaka bedie ni hotogoro mar kind ich gi tapcha osembekni ka pono ni poka chopo ni adwani mondo mi adhi e osiptal dong nitiere kama inyalo draw a line wacho ni mae to ken leny mapile ken leny mosebedo kuom ndalo mano ka pono ni pod watire e sliding cha en leny mosebedo kod ndalo mathoth isogwaro kode isomuonyo yedhe mang'eny mwamuonyo mar antacid kata omeprazole isodhi e osiptal isiko imuonyo emomiyo sani wasiko wang'iso ji ni ok onego bed ni imuonyo yath kuom ndalo mathoth kapok otimni diagnosis kaka nasowacho OGD ni kata endoscopy en gima kawo dakika matin en gima koro ok onego ng'ato bed gi luoro en gima sani inyalo tim e osiptende madongo gi matindo e piny Luoka koro dhano ok onego bed ni bedo gi thiedho kata leny kuom ndalo mathoth onego bed ni kosokalo kata dwe achiel to isochich ni leny ni omedore ahinya tidhi neno daktari to seche ma itimo ni kata endoscopy kaka nipimono wacha en nyaka ter ng'ato e theatre nyaka ng'ato nindi koso ma to unyalo time nang'o mondo oyud position de malung'o kaka chal erokamano ng'enyne mae gima waluongo ni day procedure day procedure en gima kiwuok e odi gima bro ng'isi kende ni kik ichiem kika nindo gotieno ibi ka kapok ichiemo kapok imadho chai kata pok ichamo iluongo ni breakfast tibiro to watimo ni ok en gima wateri e theatre kata waketi ni inindo en gima watimo iluongo ni conscious sedation en gima ibe inyalo winjo ka tube no donjo ni wach wabe wadwa neno ka sama koro donjo kamoro chal ka gima imuonye mak mana ni nyithindo matindo kata jok moko moluor to wanyalo miyo yath moro matin mondo timang'o mondo omigi ginind matin kore kwatime lakini bang' dakika 15 dakika 20
to wasetieko kodi in gima seche achiel kanibiro tisewuok idok adoka dala tok sa achiel tok seche achiel isedok adoka idhi dala. Nyakwara Mugia winjo ni en procedure kata en test ma itimo mayot mokalo itime e odiechieng' mati seche matine e odiechieng' to bende kosetime tiyudo thuolo mar dok dala. Seche magisetimo magi duto te nyaka endoscopy kaka ne daktari pimonwa cha nyaka picha ma igoyo magi ng'eni to ich nitiere kanye odok e kor marom nade kaito aparo ni thieth nitiere. Daktari biro nyisowa ka thieth nitiere, ponono ni thieth nitiere, thieth thoro chalo nade. To kidieny mane mar oganda mang'eny kod thuolo ni mar yudo hiatal hernia nisipimonwa kachari jogo ma samoro nigi tuoche mopogore opogore kaka honda modhi ahinya, leny modhi ahinya, jogo matiyo tich kata tije ma ng'ato tiyo bende nitiere kod thuolo mamalo e grube gi ng'ama wiyo wil godo manyalo gamo tuoni mayot. Kendo gima apani wiyo no wil go jogo machamo chiemo man gi waluongo ni spices kata chiemo man gi acidity mang'eny, jogo machamo apilo mang'eny kata sa jok moko ma bedo ka madho gima waluongo ni makali kong'o makech, ibiro yudo ka nitie chandruok ma ng'ato nyalo bedo go niwach mago miyo ng'ato bedo gi leny mang'eny. Koro mago chandruok ma bende nyalo bedo gi jok moko ma wano wil go. Lakini ng'eny gin jok moko ma wasowacho e kidieny mana wasopimono. Yeno wamake kanyo kwa duogo to wadhi nyime kik idhi mabor kata matin kik isudi. Ticha beach kocha kore saa ng'wen otieno nyaka saa auchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Apelo na koni ni wang' ne ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luongani a boy handsome underwear roji bed and breakfast. Luongani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan kodo mathin ma kurur maru ng'eng'no. Ema sokelo nuseda. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu Owarga Chieng. 111 Ngeso kangeso saa 1:45 otieno. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani pod inikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kamanda bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Radio Ramogi, kar chuny jaluo.
Radio Ramogi. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumwa jonta Krista Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thunda Kuma. Wewe twende. Leo tunakunja kitanda. We will identify any of the heads of institutions that will have registered related errors for appropriate disciplinary action. Ikruok ne penj madongo mahigani chakore ayanga dweni ka migawo mar somo golo siem mager ne jopuonj mabiro rem chiwo kata chiwo nonro ma ok ler mag jopuonjregi. The seat of the Deputy President is not negotiable. It has to remain with Professor Kithure Kindiki. We can lend them Kithure Kindiki to be an ODM and he can still remain as the Deputy President of Kenya. Kanyo mag UDA omako ni Kindiki manyaka bed jalup jatend piny yiero manyien ka gisewo jokanyo mag ODM malieko ni gidwaro komno. Kata obedo ni wuoche gavana marwa ne dongo kaka jakom mar Homa Bay County ka watiyo kanyakla to bende wapuonjore gi gavana guide kaka onego watim to chama dhi bedo motegno moloyo. Jod bura Homa Bay Town Peter Kaluma yier kaka jakom duond bura mar ODM e county ma Homa Bay yiero mane otim e yor winjruok. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari opimonwa tests kata nonro midhi timo mondo mifweny ane ni en type mane mar hernia ma intiere godo type 1 en sliding en mixed koso en mane. To nopimonwa kacha ni nitiere jogo mantiere kod thuolo mamalo mokalo mar bedo kod chandruogni. To en chandruok ma serious. En chandruok ma kapono niwinjo kaka daktari wuoyo en gima ok onego bed ni timore kaka timore no. Nikech seche mochopo stage kata level makoro ich kachiel kod nyimbich odar mobiro nyaka kori maloka ipani ango matimore kit ngimani en rem modhi wang' achiel en leny modhi wang' achiel iboyudo ka koro gigo mantiere kori bende ok nyal tiyo kaka tiyore to seche mutimo test kaka seche mutimo endoscopy seche mutimo test moko gite jatuo winjo nango koso en sawa. Jatuo ni sawa niwach nitie kaka ochala ka gima ng'ato cham chiemo kata ng'ato muonyo gimoro. Koro en mana tube mabro donjo e otokro ni to donjo e ich niwach onge rem ma ibro winjo nja ka gima nitie gima donjo kata chal mana ka ng'at momodho pi kata ng'at machamo kuon. Koro onge remo maduong' ahinya minyalo winjo. Lakini nitie koro general discomfort nitie koro paro moro mani gimoro donjo e danga makoro nyalo bedo gi chandruok. Lakini ka wan gi jotuo machal kamano to wamiyo gi yedhe moko manyalo miyo koro kik gibed gi chandruogno ahinya. To kendo en test ma bende ok kaw seche mang'eny kata dakika mang'eny. Dakika 15 ka ng'eny to en gima oserumo. Koro ng'eny jotuo mosetimonegi gin jotuo ma gin gi kata wacho ne vumilia wanyiso gi sani beda mos dakika 5 kadhi 10 ka ng'eny 15 to wasetieko. Daher mondo mimulna kidenyi machielo mar oganda daktari kaka ing'eni dhano te ka Nyasaye wogutimo ni ng'uono to igni ibo bedo kod higni mang'eny ne jogo ma hikgi osenia kata jogo ma hikgi sudo thuolo mar bedo kod chandruogni chal nade. Mano be medore niwach ka ng'ato ikeso medore ahinya tiyudo ka dende bekni obed ni en gi arthritis obed ni koro funde gi rame obed ni kata yudo ka pien dende bende koro bedo mombekre mane kaka bende yudo ka tap mano wacho chamacha bembekni koro jogo ma ok jite but nitie jogo ma koro inyalo yudo kata ng'ato moro ma dende ni tin sana to tin to koro ka dende ombekni to inyalo yudo gitu to ok ni jogo tema
nigi igni mang'eny nigi tuo mar hiatal hernia. Ema ni koro nyalo ketie thuolo mar yude, ok ni ochuno ni nyaka yud hiatal hernia ponono ni intiere kod higni mosedhi mathoth. Adwa ni mondo madonje weche mag thieth, ni thoth ni thieth thoro chalo nade daktari? Ng'eny kaka nowacho ni sliding hernia kata hernia ma type 1 cha ema kawo dhano, ema ji mang'eny nigo, kata kuom dhano 100 yudo ni dhano 95% nigi tuo mar sliding hernia. Kuom jok motimo negi diagnosis. Koro ng'eny jogi wamiyogi gimiluongo ni medical therapy. Medical therapy en medical therapy gi lifestyle modification. Kwachako gi lifestyle, wadwaro ni jogo sama ka ng'ato nigi kilo mang'eny kata gimiluongo ni obesity, mondo iduok kilo ni piny. Mano achiel kuom gigo mabiro duoko tuo mar hiatal hernia kata mar reflux gastritis piny. Mar ariyo en kidoni mar chiemo. Ka en ng'at ma kata madho kong'o makech, kata ichamo apilo mang'eny, ichamo spices, ichamo chiemo man gi acid mang'eny. Nitie jok ma samoro ok ti kata gi alode moko man gi acid mang'eny kaka omboga ma skuma. Koro wang'isogi ni ginyalo loko kido mar chiemo kata diet, gicham alot ma kienyeji maonge acid. Mar adek wang'iso jogo ni sama koro idhi nindo kata kapok idhi nindo, ing'iyo ni kapok idhi e nindo. Ma miyo chiemo ridore maber, ma koro acid mantie icha koro toyo chiemo, ma koro chiemo ridre madonjo e mbich matindo. Niwach kidhi michako nindo tiyudo ka chiemo cha timang'o dok malo kata duogo malo. Mar adek en ka sama inindo, wang'iso ji ni onego bed ni kinindo to inindo ka wiyi oting're malo. To mae ok ochuno ni nyaka iti mana gi pilo mang'eny. Samoro inyalo kawo gimiluongo ni blocks timiyo koro otanda koro oting're malo. Koro mage kaka wanyalo konyo sama watimo iluongo lifestyle modification. To ng'enyne wachiwo yedhe mamiyo acid dok piny kata antacids, to wachiwo yedhe ma duoko reflux kata wamiyo acid dog malo kata waluongo ni anti-reflux medication. Samoro jotuogi bende nigi tuoche mag H. pylori. Koro iyudo kendo samoro bende kwatimo endoscopy to wayudo ka en gi H. pylori. Miyogi yedhe mag H. pylori. Mar adek bende koro wanyalo miyogi yedhe samoro mag rem, sama gin gi rem ahinya. Samoro ng'ato acid no siko miye rem, koro ikweyo ne rem. To ng'enyne ka kodhi ahinya, to koro wang'isogi ni ka thieth ok oyudo thuolo, to koro watimo ni surgery. Surgery nyalo time level mane? Ka ene type 2, koso ka ene type 3, koso type 4? Ng'enyne koso kalo sliding hernia, type 2 to type 4, watimo negi surgery. Niwach ing'eni koro ok gin ji mang'eny, but gin kanyo. Gimomiyo watimo negi surgery mokwongo en ni watiyo gi yath, to yath ok okonyi. Mar ariyo, lifestyle ni kata kaka idak, ok inyal nindo, ok inyal chiemo. Mar adek, iyudo ka koro rem mantie kor siko medore. Mar ang'wen, gima pok nowacho ni reflux ni kata biro mar acid malo ni esophagus kata etokro. Ko biro ndalo mathoth, ndalo mang'eny, onyalo loko kido mar otokro mabed nyaka kansa, gima waluongo ni Barrett's esophagus. Koro wakawo thuolo mar thiedho mondo watimang'o, wageng' ng'ato kik bed gi kansa e higni mambele. Picha ni dwani wapuonjre go dongo daktari? Picha ni en magi mana kido kata techniques mag timo surgery. To ng'enyne en mana gimoro achiel ni wakawo ich kata wakawo the stomach to waluoro otokro kata gima waluongo ni koro ka ma otokro tikawo ich titimang'o tiluoro ka gima iboyego. Kisoboyego tibro yudo ni tap moro mane koro ombekni cha koro iloso ne tap moro manyien. Koro tap mane ombekni cha koro bedo ka gima koro waloso ne tap manyien. Ok waride, but koro wamiye koro ich mane nie e kor waduoke piny to waloso ne tap manyien. Koro en mana bocho gi dholuo kata gi kisungu tiluongo ni fundoplication. Fundus
to iluore kaka fundus to iluoro plication en mana kao gimoro to iluoro go the same axis koro en techniques mopogre lakini ng'enyne watimo e pacho kae watimo technique achiel miluongo ni Nissen fundiplication makao fundus to waluoro 360 degrees koro ken koni to wagole koni to waduoke koni mondo losnwa tapno to wabowe go tokro mar chiemo. Maka wakete yo machuok en thieth nitiere to thieth luore ni entiere stage mane kata en type mane. Kapod en sliding to nitiere kaka inyalo loke kod lifestyle, inyalo loke kod yedhe mimuonyo, kaachiel kod yedhe ma nyalo duoko chien thuolo mari mar yudo acid malo. Kapo nodhi ahinya koka ang' daktari biro paro ni mondo mi iyud surgery kata mondo mi dhi e bero. Okang'eyo ka bero mar type 3 ma bende ne wantiere kod mixture kod mano makoro en complicated ma nyaka nyimbicho seidho malo cha chal. To kapo nono ni ok othiedh type for complicated cha makoro gik moko ni malo koni duto te to gi medo budho kanyo. Complications mage ma jatuo ni nyalo bedo godo? Complication maduong' kabisa en ni ich nyalo dong' e kor. Ma koro remo kata gimiluongo ni strangulation, remo koro ok ringi modhi kanyo mochak motobe i kor kanyo. Onyalo kwamo kuno. Onyo kwamo ma koro owuogi niwacho nodhi chal ka gima nodhi e wuoth to koro kar mondo oduogi koro moko. Koso moko to koro iyudo ka remo mano nego bed ni ringo ka dhi e ang'o e ich koro onge. Koro kanyo chako timang'o, kanyo chako tho niwach kuma remo onge to koro tho ema bire. Mano mokwongo. Mar ariyo mani iluongo ni strangulation. Mar ariyo onyalo kwamo. Kokwamo onyalo bedo ni okwamo to pod otiyo, koro iluongo ni incarceration. Incarceration chal ng'ano ni e jela. Koro ok onyal duogo kuma ne entie ang'o, kuma ne entie. Koro ng'enyne mano ka otimre ne jotuo to koro ilutimo gimiluongo ni emergency surgery. Koro nyaka dhi e bero, nyaka wayawe, nyaka waduok ich samoro, wadhi to watimo ang'o, wang'ado kuma koro nyalo bedo ni otope ich no. Mondo koro waduok size mar ich piny. But koro mano ko omedre ahinya. Seche ma magi duto te timore iyudo ka jatuo ngimane nyaka lokre, seche modhi e bero ngimane nyaka lokre, seche ma odhi e bero nitiere gigo ma ok onego bed notimo kata monyalo timo mulnwa kanyo matin seche ma en e recovery process. Ka jatuo owuok e bero mar fundiplication, gigo mano wacho mag lifestyle modification nyaka otim. Mokwongo nyaka oduok kilo piny. Niwach ng'eny jotuo gi wayudo ka pod gin gi kilo mang'eny mokalo kata obesity. Mar ariyo chiemo mano wacho ka. Mar adek kido mar nindo kiso chiemo. Mano gima dwa wacho ahinya ni ka in gi chandruok mar leny to pok idhi kata iluor, pok iyudo thuolo kata pok iyudo chir mar dhi mondo timni endoscopy. Sama idhi nindo to onego ikaw seche 2 kata 3 bang' chiemo. Koro kichiemo sa 12 to inindo sa 3. Kidwa nindo sa 5 to ichiem sa adi, itiek chiemo sa 2. To gimoro kendo mano ok nawacho ni sama idhi nindo, kidwa nindo maber tinindo gi bathi korka on the left side. Mondo koro ka nyombicho timang'o kata gi ich obedi gi piny mondo koro chiemo ridore. Wach kinindo gi korka right tiyudo ka chiemo nigi malo. Koro mago gik matindo mwasiko ng'iso jowa ma nigi bang' bero kata bang' surgery. Mar adek en jotuo gi ng'eny gi bedo ni iyudo ni gimuonyo yedhe mag antacid kata mag reflux kuom ndalo mathoth e ngimagi. Kata inyalo yudo ng'ato muonyo kuom higni 2 kata higni 3. Ma kaponono ni en leny modhi ahinya te matek mondo mi ine laktar, inyalo nyisi ni samoro ok en leny kaka iparo no, nyalo bedo ni nitiere gimoro machielo. Kaito bende ratil mamalo mar del bende lakteche osewacho ka mang'eny mokalo. Ka ratil nitiere malo to chandruoge thoro bedo mang'eny mokalo. To bende kik iling'a dala gini nyalo kelo ni chandruok matamre gi nono. Daktari ponono ni ng'ato wil kod chenro ni ng'enyne. Ang'e nitiere points 2 kata 3 mok diher mondo mi wi ng'ato wil godo kotenore kod hiatal hernia ma owuoyo odiochieng' ma kawuono. Erokamano Ruth. Mokwongo en ni kik ithiedh leny kuom ndalo mathoth in gi iwuon. Tem iyud thuolo mar ine daktari, tem mondo iyud thuolo mondo otimni chenro mar diagnosis. Obed kaka nowacho barium swallow, obed endoscopy, tem kabisa. Mar ariyo, ka in gi gik moko manawacho mag madho ndawa, in gi fuolo mok rum,
in gi chandruok, iting'o gik moko mapek, to iyudo ka koro gigo mi chandruok, inyalo bedo ni in gi chandruok mar hiatal hernia tikia. To mar adek, ka osetimni diagnosis ndalo mokalo mar hiatal hernia, to noyudi ni in gi chandruok to pod ichandri, man daktari mar bero mondo konye gi thieth mar surgery, mondo ibed gi ngima makoro chwe maber moloyo ang'e jok moko mahinyore niwach koro giluoro bero mar surgery. Bero masani bende tinde itimo gi lony mamalo, ok en moro kaka machon cha. Tiere kaka lony bende omedore daktari okamano. Lony omedore. Tinde kokno wacho lakini ne nitie picha kanyo. Tinde watimo gimiluongo ni laparoscopic surgery. Ma wakawo ka kamera to wadonjo go ei, to watucho mana kuonde adek e pien gi malo. To bang' mano to iwuotho kendo bang' ndalo achiel kana ndalo ariyo to idhi adhiya ot. Maonge ng'at ma bro neno ni obari koa e kori nyaka e bundi ma ji oluoro. Lony bende omedore, somo bende omedore, koro konego beni bedo gi chandruok to ntiere lakteche, kendo ineno chenro ni achiel kachiel kokale chenro mar penj laktar maparo ni konyruok sani koro nitiere. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi daktari nyalo yudi kanye, kinyalo miyo namba mar simu bende wanyalo duoko erokamano mathoth. Erokamano Ruth. Gi korka thieth ma jopiny kata miluongo ni public, athietho Siaya County Teaching and Referral Hospital. Korka bero wan gi clinic wuok tich, to wabero tich ariyo. Wan jolony modhi adek e county referral. Boma ma Kisumu tathietho Ahava Hospital, inyalo gocho samoro kane boma ma Kisumu 0714 815 323. Mano 074 815 323. Ibro konyi, wanyalo wuoyo mondo wayud konyruok ne jopiny. Erokamano nya daktari. Yene waduok ne Dr. Omamo erokamano makende kuom puonj momiyo wakotende kod chandruok mar hiatal hernia. Ich pusore dhi e kor malo, kilinga omedo dhi, kilinga ibro po koting'ore nyaka gi nyimbich temo biro nyaka e kori maloku. Ma seche mane kori maloku to diyo gik moko monego beni nitiere kor. Seche modiyo gino tiende ni tich ok tire maber e kor kama ang' kel chandruoge maluore ma samoro no konego bedi. Ne ji duto temo miyo chenro ni obedo kare kama otigo daktari marwa erokamano. Ne in jahera mar chenro ni yudo ka Dr. Omamo wacho ni konyruok nitiere, go simu mondo mi yud konyruok. Nyaka kendo odiochieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masane.